e yuago Aga Khan. Mano William Ruto mabende oyuage kaka ja ohala marauma mabende nosebedo ka konyo oganda chutho nyayo thuolo mago mag tije e piny Kenya. Notho otieno mana piny Orugodo odiochieng' ma kawuono bang' bedo e od thieth kama bende niyudo ne thieth makoni kod kocha. Kopogore gi mano, weche matimore alwora ma pacho ka bende pod waluwo ni limbe mano mar jatend piny e kaunti mano ma Mandera. Limbe ma bende jatend piny Kenya nochako odiochieng' manyoro e kaunti mano ma Mandera odhi godo nyime odiochieng' ma kawuono, limbe mano mar ndalo 4. Odiochieng' manyoro nanno koyawo chenro mopogore opogore moyawo dag pi. Kopogore gi mano noyawa peini mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende biro bedo e kaunti mano ma Mandera kama bende wabiro bedo kwang'iyo ni en okenge mage kata mana chenro mage ma bende obiro bedo ka oyawo. Parno odiochieng' manyoro bende nosingo ni ruodhi 5 ma bende noteki kod jomaundu malikore ni gin mag Al-Shabab bende gibiro neno ni otim nonro makare mar mondo mi ruodhi makamago oyudi kangima. Wang'eni odiochieng' ma kawuono bende obiro bedo kwaluwo nond mar neno ni ruodhi makamago nondgi ochopo kanye kata mana nonro ma bende itimo ochopo kanye mar mondo mi yudgi. Koro limbe mar jatend piny pod waluwo ni machiegni mani kaunti mano ma Mandera. Kopogore gi mano, weche motenre kod thieth, odiochieng' manyoro Davji Atela ma bende en jagoro maduong' mano mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU bende nooro oboke ne ute mag fwambo ni ng'anyo mag lakteche od thieth maduong' mano mar MTRH kata kiero Moi Teaching and Referral Hospital nanego bed ni chako otieno mana piny Orugodo odiochieng' ma kawuono. Koro ma en wach achiel ma bende waluwo, ng'anyo mag lakteche ahinya kar od thieth mano mar MTRH ma bende nitiere e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya nyakwarom Gajwang'. Ka bende nowacho ni ng'anyo lakteche dhi bedo ka ng'anyo kaluwore kod ogirimiti margi mar tich ma bende pok ochop kare chutho gi osiptal mano mar Moi Teaching and Referral Hospital. Kopogore gi mano bende Davji wacho ni nitiere winjruok ma bende lakteche makamago nochopo gi kar od thiedhno. Mano winjruok mana gi chwe kokgi mano CBA ma bende ne gichwo kokgi mar chieng' tarik 30 dwe mar 7 higa mar 2017 kanyakla kod mano mar chieng' tarik 6 dwe mar 7 higa mar 2021 manyaka sani giwacho ni kar od thieth mano mar Moi Teaching and Referral Hospital pok okete tim. Koro wantiere gi jofwambo mago nyakwarom Gajwang' ma bende biro bedo ka ng'iyo chal mano mar ng'anyo makamano ponono ni en ng'anyo manochako kata oyo. Kopogore gi mano e kaunti ma Mombasa kama jafwambo marwa nitiere Joja Oko bende luonwa ikruok ne budget mano mar hikomenda mar higa mar 2025-2026. Odiochieng' ma kawuono kamiti mano mar od bura ma pachoka mosebedo katayo budget biro bedo gi romo gi jaga budget mano control of budget Laktar Margaret Nyakango. En romo machako saa 4 mar okinyi mar odiochieng' ma kawuono, romo ma bende dhi bed ka itimo e magawa moro mantiere e kaunti mano ma Mombasa. Ka bende gibiro bedo ka ging'iyo chal mano mar ochumi ma pachoka mar ng'iyo kaka hikomenda mano mar higa mar 2024-2025 ne otimo kanyakla kod lokruoge mopogore opogore ma bende inyalo keti e budget mar hikomenda mar higa mar 2025-2026. Mana kaka nyisi ponono ni twak makama biro bedo ka chako kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo wabiro bedo kwa kiloni godo achiel kachiel oko luonwa godo kentiere kaunti man ma Mombasa. Adwaro mar mondo miatieki gi kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nyakwarom Gajwang' e kinde thuolo chakre odira mokalo nyaka sani osebedo kod weche mopogore opogore ahinya mago mag nek. Gin weche ma oganda osebedo ka humne nyakwarom Gajwang'. Omiyo weche ma kawuono naneno ka county commissioner mano ma Homa Bay mong'ere kaka Moses Lilan bende oluongo twak gi jofwambo ka bende gibiro bedo ka gitwak ewi buche mag nek ma bende osebedo ka medore e kaunti mano ma Homa Bay. Buche mopogore opogore mag nek chakre odira mokalo nyakwarom Gajwang'. Buche madirom 4 mag nek. Odiochieng' manyoro bende nwaneno buche mopogore opogore wuoro okago nyathine chiemo man gi kwiri e kin mamoko. Nang'o mok timre kaunti ma Homa Bay. Omiyo odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa winjo kuom Moses Lilan ma bende en county commissioner e kaunti ma Homa Bay. Wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach ma bende biro bedo ka luonwa chala mano mar wach makamano. Kopogore gi mano nyakwarom Gajwang', weche duto te ma bende biro bedo ka timore konde mopogore opogore pachoka. Par ni wan akicha, wan wang'i kendo wan iti
ka gimuoch twak iloni godo achiel kachiel. Kok inende Ramogi TV nyiso ni ok en wach ma adiera. Kok manya korom ga juwanga gisani yena mar mondo miaka yo matin mabiro en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Twak mabende hidhi bak kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawado kocha Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokolo instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Bo gente tingdi dek. Ntie bo marat bur. Marachelo bera bur to kio ka. To ginte gibo marate. Gikora na aero bo marate manyalo semo jowete nani mondo gikombo marate. Koro naduga fwenyo ni bo kik dwa pidhe mi yudo pesa to nego beni kome kaka komo man. Mano biro keti ni mai nyalo pudho kata nyadidi. Ti koka donga achiel ka. Apuro bo gimo mi apure nekech kapio pong to ki pidhe to wuok piyo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya ngarada medalia pesa Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform flani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga jwange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa Ngeso ka Ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te.
ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Nyakora Mugejwang dakika en 35 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak maro mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod pek mar ngima kata nengo mar ngima nyalo bedo noidho kosango matimore manen kaluore kod nonro mayando gola kod dul mochungne kwan e pachoka mano Kenya National Bureau of Statistics makuru nyaka sani yando yango ni medruok e nengo mag mwandu e pachoka
kae noidho malo kod atamalo 3.3 e dwe mokwongo mano mar higani mar 2025 kipimo kod dweche mamoko kata kipimo kod dwe mokwongo mano mar higa mar 2024. Medruok ma kamae nyiso nang'o? To medruok ma kamae yangore ni obiro kaluwore kod medruok e nengo mag chiemo kaachiel kod math ma ok gin kong'o. Medruok ma kamagi onyiso nang'o? To medruok ma kama kwaneno ka dhi mbele e pacho kae mano nyalo miyo ngima medo idho kose japiny medo bedo kod pek mar ngima kosang'o matimore. Mane momiyo kinyi ma kawuono nyakwara Mogi Ajwang' abedo jahawi kendo antiere kae e studio marwa e kaunti ma Nairobi kod welo adek yawuotona gi adek magin jolony e weche mag uchumi. Wadagoyo kod gi mbaka mar mondo mi wapenj tane ni kaluwore kod medruok kata inflation rate makoro nyaka sani koro nitiere malo ahinya e pacho kae. Bende geno nitiere nobro bedo kodok penya to me idho ne malo ang'o makele tang'o momiyo ka nengo mag chiemo moko emoidho temo neno ka inflation rate kata medruok mano e nengo mar ngima kata pek mar ngima bedo e pacho kae. Mane momiyo kinyi ma kawuono antiere kae kod welo adek mana kaka senyisi antiere kae kod Dr. Dickson Wadeda mano jalony weche mag uchumi. Oyawre Dr. Dickson ichiew nado kinyi ma kawuono kendo machiegni twak. Oyawre ahinya ichiew maber. Machiegni. Nyakwara Mogi Ajwang' wendo mar ariyo antiere kae kod CPA Eric Odera ma bende jalony e weche mag uchumi. Machiegni ahinya CPA Eric Odera ichiew nade? Ichiew maber Joyce, oyawre ahinya nyikwa jokanyanam. Machiegni oro. Machiegni twak. Ka wendo na machielo nyakwara Mogi Ajwang' antiere kae kod FCPA Bernard Siero ma bende jalony e weche mag uchumi. Machiegni Siero ichiew nade? Oyawre Joyce ichiew maber. Machiegni twak. Nyakwara Mogi Ajwang' mana kaka iseneno mage welo mantiere gode studio kae okinyi ma kawuono. Ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote mari penjo paro moro amora kokalo e namba mar ote machuo 36000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda kokalo Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losnwa kod jafwambo marwa mano chieng' Jumapil mano kotudore kod pek mar ngima kata medruok e nengo mar ngima mano kotudore kod medruok e nengo mag mwandu e pacho kae mano idho malo kod atamalo 3.3 kipimo mane dwe ma okwongo kata Januari higani kipimo kod Januari mano higa mar 2024. Wawinjane mondi. Kaluwore kod lipod duol matimo nonro mar Kenya National Bureau of Statistics madwe mokalo, nengo mar chiemo kod math ma ok mag kong'o nomiyo bech mwandu oidho malo. Bech chiemo kaka nyanya ne omedore kod atamalo 17.9, otungu kod atamalo 6.8, kabich kod atamalo 5. Kabech maembe kod mor tedo to ne olwar nengo gi atamalo 3.9 kod atamalo 4. E sekta mar teko, nengo mauta taya ne omedore gi atamalo 3.9, kata kamano teko stima kod gas ne olwar kod atamalo 0.7. Sekta mar somo ne oneno medruok kod atamalo 1.6, mokel kod pesa mitimo godo tuition. Kamano mar weche tuke atamalo 1, mano mar wuoth ne olwar gi atamalo 0.6 kaluwore kod dok chien nengo wuoth. Medruok nengo mwandu ahinya to mar chiemo pacho ka en ranyisi ni pek mar ngima medo idho. Mae dipo ka ohinyo oganda ma odak e bwo rang'iny mar chan. Isaac Okech, Ramogi TV. Report mano losnwa kanyo kod jafwambo marwa Isaac Okech mano kotudore kod pek mar ngima kata nengo mar ngima makoro idho mano kotudore kod nonro mano tima kod Kenya National Bureau of Statistics. Report margi magigolo mano manyiso kaka pek mar ngima osebedo higani kata dwe mokwongo mano mar higani mar 2025. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi FCPA Bernard Siero. Wanyalo wacho ni wechegi mago mag pek mar ngima wang'eni report makamae mabende nogol kod KNBS en kotudore kod en kata mano mar consumer price indices mano manyiso kaka nengo mag mwandu ma jopiny thoro tiyo godo ahinya ahinya omedore. Ka wang'iyo ni e dwe mar achiel mano mar higani mar 2025 wang'iyo ni nengo mag mwandu no medore kod atamalo 3.3. Mano nyiso nang'o kata ka wapimo kod higni mamoko mosekalo kwang'iyo ni dwe mokwongo wasedonyo mane dwe mokwongo to aneno kacho en malo kipimo kod dweche mamoko kata kwa pimo kod dwe mar 12 kaachiel kod mar 11 mano mag higa mokadho. Kamano Joyce, obulongo twak ni mondo wagi weche ma uchumi kaka dhi.
Kwang'iyo nengo ma ngima kaka iwacho no, wabong'iyo ni waneno ni figure mochiw no about 3.3 wanya wacho ni king'iye from macroeconomics point of view to iwacho ni Kenya dhi maber in terms of inflation rate. Kwang'iye ni kuma noae nochako kano 1 or 2 years ago nawuok from as high as 6% koduogo ga piny. Koro from a macroeconomics point of view to ing'iye ni Kenya no dhi maber in terms of inflation rate obedo contained kech wacho ni inflation rate marwa and below 4% kata below 5%. Majira ing'iyo ni no dhi maber to makmana ni kwang'iyo kendo kwang'iyo korka ji uchumi kaka dhano wacho kaka gineno ni gidhi to gineno nengo ngima medre dhi malo. Koro of course en gima onyaga wacho ni en gima en like a paradox. At macroeconomic level wacho ni odhi maber uchumi dhi maber kech inflation mar obedo contained. In fact manegma wacho gima sani kwang'iyo major macroeconomic indicators, inflation rate, interest rates uduogo piny, king'iyo exchange rates uduogo piny slightly, but kwang'iyo jopiny to pod uneno ang'o, neno ni nengo ngima pod tek. Koro mae gima obong'iyo en ang'o matimre mani onge that correlation mondo bende timre ka macroeconomic indicators of the uduogo piny to nego bende nengo ngima bende dok piny kuom jopiny. Lakini wayudo ni ma ok timre kaka ng'eny ji expect. To emomiyo king'iyo report manyicha jo Kenya National Bureau of Statistics ogolo, sani gitemo separate, gitemo pogo gima giwacho ni nitiere gik ma nengo gi dhi malo gi piny sana agricultural produce kaka food items gin gik ma depend on season. Diere ma koth chwe kama ido ka alot nengo gine cham den moka cham nengo chiemo dok piny. Koro nyocha gitemo separate, nyocha gibiro gi two kind of indicators magiwacho ni core and non-core mondo wang'iya ne seche mondo gitem track ni nengo ngima dhi nadi kaluwore gi gik ma nengo gi change sana kod mok change ahinya. Kech nitiere moko ka mag chiemo gin so much dependent on season. Ka season ni ka diere oro bino ka nengo gi dhi malo, ka diere ma kata koth chwe kama to nengo gi dhi piny. Koro mago gin some of the factors ma affect gine mar inflation. Ka seche moko dhi malo, seche moko dhi piny. But generally gin to giwacho in terms of macroeconomics to giwacho ni sani to inflation level marwa nitie is contained and within level mapiny. Dr. Dickson karwa ketu ako kinyi makawuono kapok adhi CPA Rikodera. Kadwa ketu aka ino kinyi makawuono injo kanyo kaka FCPA Bernard Siero Seloso kwa wacho ni wanyalo wacho ni sani koro inflation rate wa contain kwa pimo kata koda higni mokalo chien. Kalor ni kuma intiere gi sani mano marata mala 3.3 ka wang'iye gi sani ni seche moko nyalo wacho ni obet berbere kipime koda higni mokalo chien. Kata kamano wange ni japiny to seche moko okelewa gigi. Mae tiende nango nikech japiny nyalo wacho ni ang'o momiyo FCPA Bernard Siero to wacho ni sani wantiere maberbere tadira kwa ng'iyo nengo mag gik moko to seche moko oidho malo matin. Erokamano Joyce kuom luonga twak ma kawuono. Kapik kuma CPA wacho, kwang'iyo inflation ma last year 2024 wayudo ni inflation en around 6%, sani en 3.3%. Again, kwang'iyo Central Bank of Kenya, the target of inflation onego bed 5%, to give me a range of 2.5 to 7.5%. Koro mane mwawacho ni at macroeconomic level, waneno ni inflation obedo contained at 3.3%. Kendo kwang'iyo very keenly, I think kawuono, the Central Bank Monetary Policy Committee, they are going to sit down to decide wach mar CBK rate, the base rate, the benchmark rate, miyolo go pesa kuom jopiny. Koro kapok aduoki,
kwang'iyo kaka Central Bank Monetary Policy Committee make decisions mag interest rate ma Kenya. Waneno ni when meetings adek magisebedogo giseduoke piny. The last meeting manegitimo 5th of December 2024 negi reduce benchmark rate by 75 basis point. Masani interest rate and 11.25%. Now, kwacha kwang'iyo wayudo ni on 15th of January IPRA nomedo bech fuel kaka petrol, diesel, kerosene. Koro mage mose push inflation. Koro at macroeconomic level wawacho ni pek ngima mar ng'iyo gik moko osedhi malo. But ji pod ywagore ni ngima ni malo. There are many things. One, wang'iyo some of the fiscal policies ma Kenya government has implement. Kaka tax, kaka housing levy, wachak wang'iyo kaka SHIF. In fact, kamantia wacho ni ng'ama nigi payslip, inflation en 7 point. Because kwa medo 1.5% mar housing levy, wachoko medo 2.75% mar SHIF and SHA, wayudo ni en 4 point, kimede gi 3.7 point something. Koro wayudo ni pesa madonjo fuko mar ja Kenya mudhi ng'iyo go thin, ma kizungu wacho ni purchasing power mare ni piny. Kasto ing'eni ka purchasing power ni piny, it means ni demands mag gik moko ok dhi rinade, ok dhi malo, ji ok ng'iew mang'eny. Koro gima timore ni kaka Kenya National Bureau of Statistics sani opogo, wan gi core inflation to gi non-core inflation, because the headline inflation is 3.3%. Koro ngima seche moko dhi malo dhi piny because of seasonality, kaka oduma diere mikeyo beche ni piny. Diere maembe, tomato diere mikeyo beche ni piny. Koro hapa ni pod wabo wacho mang'eny. CPA Odera karwaketo okinyi makawuono. Wanyalo wacho ni ang'o ma seche moko kelo medruok makamae kata inflation ipime ga yo machalo nade mar mondo mi japiny owinje yo makare, nikech adiera ok wanyalo wacho ni sani koro beto berbere kwa pime kod higa mokalo to japiny seche moko ok winje yo makare. Kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni gin kata ang'o giri ma seche moko rodhire mar mondo mi consumer price index oidh malo kod ata malo 3.3 kaka waneno ahinya nyate dwe mokwongo mano mar higa ni mar 2025. Erokamano Joyce. Achako gi lero gima inflation en ma japiny nyalo winjo. Inflation tiende ni lokruok mar nengo mar commodity. Koro tije Kenya National Bureau of Statistics en golo statistics go, golo kwan go kaka gik moko lokore e dwe ka dwe, e kwata ka kwata, bang' ndalo moko momigi gi chik. Koro gima waneno sani mwaluongo ni 3.3 point adek ni en lokruok mar nengo mar gik moko kipimo gi January 2024 to gi January 2025. Koro kipimo gi lokruok manotimore January 2024 gi 2025 tiyudo ni odhi malo. Gima omiyo odhi malo chalo kama. Amor gi gima FCFA nowacho ni nitiere gimiluongo ni climatic changes. Gima timore matimore ma drive inflation ahinya gin food prices, gin chiemo, nengo mar chiemo. King'iyo kwan no kako gole, nitiere chiemo mane oluom mane ong'i nengo gi. Achiel kuom gi en nyanya, kitungu, chiemo ma dhano tiyogo mang'eny king'iyo basket no. Nyanya gima omiyo nengo ni nodhi malo tiende ni king'iyo season mane wayae, season mar ang'wen mane wayae, koth ne tin, kuonde mang'eny ne ok ogolo nyanya moyudre maber. Omiyo nikech demand no bedo high than the supply, koro iyudo ka nengo mar nyanya no dhi malo. Koro inflation
ibedo driven gi prices mag food. Ahinya food. Ahinya gin chiemo. To bende king'iyo kata kwan no, inyalo ng'iyo ni nengo gik moko bende nitiere manodok piny. Machalo kaka mo. Mo mar tedo dok ne nodok piny. Gas ma dhano mitiyogo bende nengo gi nodok piny. Koro ok dwa wach ni dang' waywagre ahinya ni nengo gik moko odhi malo gi 3.3. Tiende ni ang'o mane upim mochikelo mano. Koro ng'iye context mar kwan manogol ni, ing'iye ni nyanya gi kitungu manogol, manong'i kwan gi nengo ni odhi malo, to mano nokel nikech lokruok kata koso koth maber mondo mi nyanya wuog maber, mondo mi nodonje e chiro, mane koro nyalo kelo nengo nyanya dok piny. Mano e gima notimore ni Joyce. Anyalo medo ni generally king'iyo the economy, inflation is just one metric mawatiyogo to measure the economy. There are other metrics. Achiel kuomgi iluongo ni currency. King'iyo kaka Kenya lokore, ceiling mar Kenya lokore gi dola, wan a bit stable kaka ne FCPA wacho. Wasebedo gi stability over the last years. We are at around 129. Kendo king'iyo gimiluongo ni foreign exchange reserve bende is a bit stable nikech Kenya nyalo cover import for the next 4.5 months. Ma is mandatory requirement ma CBK ochiwo. Mano is also commendable. The other metric mwanyalo tiyogo gin machalo kaka the government securities, bonds and bills. The last one kata mane the government ogolo a month of January no bedo subscribe 56%. Mano is a good indicator. So nitiere metrics mang'eny mwanyalo tiyogo to measure the economy. Inflation is one of them. So inflation is also not the only basic metric mwanyalo tiyogo to measure the macroeconomic situation market. There are others, machalo high interest. Inyalo ng'iyo sani CBK temo duoko interest for the commercial banks piny. Mano nyiso ni liquidity dhi bedo maber nikech koro jopiny kata private investors nyalo boro. Nikech koro interest ni piny, ginyalo bedo gi ease to borrow nikech gin gi geno ne cost of finance is down. The other measures, of course, I said. To mana ka ng'adi matin CPA Odera, iwacho kanyo ni kaluwore kod inflation, ema kata bengi maduong' mogik ma pacho ka mano Central Bank of Kenya nyalo tiyo godo ahinya to e ng'iyo gigo interest ma koro giketo sana. Kwa ng'iyo sani ma koro wantiere kod 3.3% mano mar medruok. Bende onyalo affect interest rate gi sani kose ipime ga bang' thuolo maromo nade. Eka koro japiny nyalo ng'iyo ne kata eka koro seche moko bengi maduong' mogik ma pacho kae nyalo seche moko golo interest rate marge. Ibo pime kod dwe mokwongo ni kende kose gipime bang' thuolo maromo nade mar mondo miko ka wang'e machiel. Inyalo pime bang' dweche adek tigolo kaka inflation ringo. Bende mano bende bro affect consumption to gi spending mar levels in the economy mar private investors and households. Mago te inyalo tigo kendo Central Bank bende nyalo tiyogo to know ni to rate mane ma kwa keto to bro miyo kata promote investment in the economy. Koro and my view in the economy kang'iye taneno ni we are moving on well. Koya kumano ayae, money inflation was so high, the borrowing cost was so high, the shilling was depreciating at a very high rate. Hapa ni kama koro wachopeni wadhi maber. Gima wanyalo yuago en koth. Gimomiyo wayuago koth en nikech koth ema miyo nengo mar chiemo nyalo dok piny nikech production biro bedo malo. Chiemo is directly proportional to inflation. Sama nengo piny odok piny mobedo stabilize, sano ne inflation dhi bedo piny kendo jopiny dhi bedo gi yot mar ng'iepo. Nikech inflation ochalo buok, ochalo shock. Nikech kane idhi ng'iepo sani tiyudo ka mkati siling 50. To kidok kendo mar ariyo tiyudo ka en siling 55. Mano miyo jang'iepo shock. Koro oluoro dhi ng'iepo. Mane ma Central Bank kata the government temo implement through fiscal consolidation and monetary policy mondo mim duok makamano kik bedi e economy. Ntie gimida medo Dr. Dickson kapok wadhi mbele. Penjo kaka sani interest rate. Kaka kawuono the monetary policy committee gidhi bedo piny mondo gi review
kata ka gi interfere giduoko piny kata gimedo malo the interest rate ma Kenya ka nikech sani wasefwenyo ni the cost of loan has gone high kendo appetite mar loan has gone down. Matine ni ji okaw hola ahinya. Ji okaw hola. Nikech ang'o kaluwore ni interest ni malo kose ji oluoro hola nogo. Interest ni malo. Kasto sani be commercial banks thothgi gitemo kelo gimoro ni risk based lending. Ging'i to giwacho ni binya chulo binya duoko koyolo binyalo duoko. Koro gima paro ni interest rate wa biro dok piny nikech kata kwang'iyo within East Africa wane masani CBK rate wa is a two digit nikech Uganda is 9.75%, Rwanda is 6%, Tanzania is also down. Koro CBK rate wa dhi dok piny kendo pesa madhi bedo ofuko mar jopiny dhi bedo mang'eny. Japiny kata kamano pok owinjo pesa ni nitiere ofuko mane FCPA binasiere. Jopiny to pod ywak ni pek mar ngima to nitiere malo nikech kwang'iyo adier rango momiyo thothne nikech kwang'iyo kata kalure kod nonro mane KNBS ogolo nikech owach kanyo ni nengo mano mar bech chiemo kaachiel kod mago mag math ma ok gin kong'o mane momiyo sani koro consumer price index omedore kod ata malo 3.3. Kata kamano ne nitiere moko kuom gigo ma wanyalo wacho ni ok nobedo kod medruok. Ang'o momiyo nyaka pime mana kod gigo mag chiemo kende to gik mamoko gi ok pime godo. Nyalo bedo ni nikech chiemo en gino ma ng'ato nyaka nyiew pile ka pile kosi pime yo machalo nade. Erokamano Joyce. Ok ne ka inflation ni wang'iyo ga nitie gi wanyalo wacho ni same products mondo ing'iyo gi over time koro kata ka en chiemo iluongo ni basket motiyo go mong'iyo the consumer price indices maka gi move. Koro to kende ka samoro gima miwacho ni japiny samoro pod complain neno ok feel the impact mo ka ji wacho ni gini ne piny at household level gima temo ga wacho sometimes gima timre ga en ni inya yudo ni maybe basket mara as an individual oja yudo zamano pogre gi basket motigo nationally as the one mitimo go calculation mar inflation. Nyalo bedo maybe an gik ma consume meka opogore gi ma okete in national basket, although at national level gitemo kawo gik ma overall mainly wakawo gik chiemo go to kod major products ma itiyo go production. Koro gin ng'iyo gi kamano to inflation bende ok ne ka inflation ni gin kendo nyalo ng'e different types the causes ma kelo inflation ni. Wan gi iluongo ni demand. Onya bedo gi let's say demand pulled inflation. Wanyalo wacho ni ka demand pulled nyiso ni demand of the malo moingo level mar production. Koro ang'o dhi timre nengo prices dhi malo. Masamoro ji wacho ni inya wacho ni maybe there could even be excess supply of money. To kene the problem means samoro yani akone for the last king'io higa mokadho the central bank rates gi ne gin malo sana mondo gitem timo nang'ono gitem mop pesa mantie economy kingineno kind of interest rates manichiwo kata for the bonds the treasury bills they are very high mondo gi attract mondo gi mop pesa mantie economy no because men malo no jobengi dhi timo ang'ono pesa ma gikano ka be gitero kanya gidhi keto gi those securities go ko yudo bedo dise jogo in effect gitemo timo ang'ono gitemo mop up that excess money supply, but of course all they up to certain level ko chopo level moro kendo gitemo ang'o kagise achieve level mane gidwaro mondo giduok inflation piny koro chono gi kendo sani mondo gitim easing monetary easing kaka nyawodo wacho no. Koro sani no ka interest rate temo dhi piny mondo joma timo ohala oyud thuolo ma yudo nengo mar olo pesa dok piny. Koro nyiso ni joma timo ohala kata matindo tindo gi nyalo koro yudo pesa e yo mayot e bengi. To kende ka gima timre ga in real life ngin mano koro man is ideal is gima expect in theory, but you don't in real life gima timre ga en ni ng'eny jo ohala matindo tindo gi
pod kata ka gitemo dhi bank ni gidwaro pesa pod conditions moket ka iyudo ni sample mostly ok gimit yeah koro bedo ni yes in theory wacho ni ka interest rate odhi piny onego bed ni joma timo ohala matindo tindo koro bed ni idhi pesa yo mayot e bank to ng'eny gi ka gidhi ok gimit requirements ma bank oketo ka ging'iyo the risk assessment gin jo bengi bentiere ang'ono ohala gibong'iyo ni pesa di ka biyo ng'ani bo dhi duoke koso pesa ka biyo ng'ani dhi lal gi pesa ni koro ging'iyo gin e ohala no koro gin bedo ni business ma piny ka ok gi-perform maber at microeconomic level ema oneno ka that disconnect bedo ni ka jopiny pod ywak ni unuwacho malo kode ni weche gik moko beyo to piny ka to waneno ni ngima pod tek nikech business mare ni ok onyal yudo capital to expand it ok onyal gin koro maga some of the factors nikech kodhi olo pesa wacho ni koro interest rate of the piny to kidhi e bank dhi olo pesa to ng'eny yudo nang'ono ok qualify ok meet those requirements koro mano bende one impact ma ibo yudo that might explain that disconnect between good performance in macroeconomic indicators to piny kato ji pod ok feel the impact ng'e ji pod complain nang'ono nengo ngima pod tek adwa ni wakaw yoyo moro madundo monde nyakwara muge jong wakaw yoyo madundo e twak maro e chenro mar mbakoro mokinyi makawuono wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak maro med chwalo ote magi paro penjo moro amora abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele kik idhi mabor. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice wangu na kuanga mwanabiashara Eldoret. Lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Aviator na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua kabiashara itakuwa kubwa, alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, mjaribu, mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Inalipa kurifa mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na mbogi on patapata.com. Refer and repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango.
Machiegni kedo Nyakaramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono kaponi kitudre kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo FCPA Bernard Siero, Dr. Dickson Wadeda kaachiel kod CPA Eric Odera. Watwak otudore kod nengo mar ngima manyalo bedo ni idho kose pek mar ngima pod wantiere godo e pacho kaluwore kod nonro mano mar KNBS mano mar dwe mokwongo mano ma higani nitiere pek mar ngima kata medruok e nengo mar ngima kata inflation rate en atamalo 3.3 medruok e nengo mag mwandu moko ahinya to mago michamo kaachiel kod math ma ok gin kong'o no medore kata idho malo kod atamalo 3.3. Mano nyiso nang'o to japiny nyalo timo ang'o mar mondo mi kata obedo ni iwacho ni kata obedo ni inflation rate en atamalo 3.3 to jolony weche man uchumi mantiere godo e studio ka to wacho ni mano bet ber kipimo kod higni mokalo chien. Kwa dhi mbele kod twak marwa nyaka sani koro wang'eyo ni ose yangi ni nitiere medruok e moko kuom mwandu mane oneno ahinya to e dwe ni mokwongo kipimo kata kod dweche mamoko dwe mar 12 kaachiel kod dwe mar 11 mano mar higa mokalo. Dr. Dickson Wadeda kabiro korka kodi nyaka sani wang'eyo ni kata obedo ni kinde ka kinde ji ywak otudore kod wechego mag inflation rate ma kata sani koro wacho ni beto berbere kata kamano kwang'iyo pesa ma ji yudo kinde ka kinde kata omenda ma ng'ato ichulo kinde ka kinde kwa temo mar mondo mi wapime kod inflation rate ma nitiere sani bende nyalo wacho ni bende omenda ma ng'ato ichulo pile ka pile kwang'iyo gi inflation rate bende nitiere kaka onego bedni gintiere at par kose nitiere kaka agena kel penjo ne yo machalo nade kaka nyalo kete yo makare ma koro nyalo bedo matek matin kata kamano omenda ma ng'ato ichulo bedo dwe ka dwe kata pesa ma ng'ato yudo odiechieng' ka odiechieng' kwa pimo kod inflation rate ma wantiere godo sani wanyalo wacho ni en e yo machalo nade kwa tiyo kata kod ranyisi kod osara mora ma ng'ato yudo kata pesa ma ng'ato loso pile ka pile. Erokamano Joyce. Kwa ng'iyo sani kaka ngima en kaka sani inflation osemedore gi 3.3%. Maolo ni kanitie gima ning'iewo gi siling 1,000 sani ok inyal ng'iewe gi pesa no. Idwaro siling 1,000 gi 33 donge. Koro gima ning'iewo gi 1,000 ok nyalre. Idwaro ni sani mondo ing'e gi siling 1,000 gi 33. Mano gima ginoulo. Koro yudo ka osara mwayudo ma japiny yudo to gi kaka ngima osedhi mbele ok nyal romo nikech kata king'iyo Kenya National Bureau of Statistics report masani wa discuss ni idhi yudo ni private school fee mar private school odhi malo gi 2.8%. Chon ne gichulo 30,000 sani chulo 32,000 gi wiye. Koro mano kani in ng'ama follow tight budget mare mane ode kaka household ok inyal cope up. Koro mano dwaro ni households jopiny nyaka bed gi coping mechanism, coping strategies. Ang'o ma ginyalo timo mondo kik pek mar ngimani ohiny pesa ma ginwang'o. Korka kod CPA Odera kantiere gima inyalo medo kotudore kod weche mag osara kod gino masani waneno ka nengo to medo mana idho kata obedo ni wacho ni to beto berbere to adiera japiny to ok winji nikech kwang'iyo kata kotudore kod moko kuom usuru makoro ijuogo kata gi sani to aneno ni usuru ni no pod ijuoge mane osara nicha medruok ma kata japiny oyude kanyo kata matin to onge mar osara mare usuru to pod imedo bembo japiny. Erokamano Joyce. We aler kama medruok in rate mar inflation mochiwni kaka wasewacho obedo driven gi specific factors in the economy, specific products emno ng'e nengo lokruok gi nengo gi. King'iyo report no in details tibro yudo kaka ogol kaka product kaka nyanya ibro yudo ni to no medre gi atamalo mane, kitungu no medre gi atamalo mane, cabbage no medre gi atamalo mane, kamano nyaka koro the average omiyo wa 3.3. Tiende niya kopo ni ng'iewo nyanya dweche ariyo mobedo compared go dwecha to gi dweni mar higani, tiende ni ibro medo atamalo 3 e nengo mne ng'iewo go na nyanya e dwecha mondo ing'iew go sani.
ok onyiso ni mano koro e rate, the general rate in the economy. Nitiere pogruok gimiluongo ni inflation rate to gi economic rate. Koro mago aparo ni jowinjowa owinjo winj maler kabisa. Gimomedore en mana ata malo e nengo products mong'i kende. To mana ki compare dwecha to gi dweni. To mago itimo nikech chik dwaro ni mondo Kenya National Bureau of Statistics ogol statistics go seche te. Koro penjo moro ka ni to wa compare nade inflation ne to gi mshahara. Mano penjo maber kabisa. Gima ji owinjo ng'e en kama. Kopo ni ne ng'ato winjo chuli mshahara e dwe mar achiel ma higa mokadho. To mshahara no de ne chuli dwe no to de ng'iew kode products mondik gi to de save 3.3% of mshahara manomiyi go no. To ka ochuli go sani mshahara cha mano winjo bed ni chuli imi dwe cha to ochuli go sani to nengo gik moko omedore gi rate mineno ne to in midhi lose the similar percentage ma nengo gik moko omedore go. Tende ni inflation depreciate value mar pesa nino gi percentage momedore go no. Okay? Mano e relationship mantiere kuom mshahara to gi inflation. Gimoro kendo madwaro ni mondo nyis jopiny en ni nitiere gik ma sirikal timo mang'eny kata mitimo e economy mondo mi stabilize inflation, mondo mi gik makama mondo mi nengo lokruok makama kik timre. To bedo ni mano nengo olokore e dwe mar achiel ni ok onyiso ni mane kaka odhi timore the whole of this year. No, it will not be like that. Gigi te bro depend on several factors. Achiel kuomgi en koth kaka nasewacho. Mar ariyo kuomgi en interest rates mabro bedo determined gi CBK and will be passed down to the commercial banks. Okay? Yeah, foreign exchange rates will also come in. Issues mag foreign reserves bro bedo factored in. Koro gik mang'eny dhi timore to stabilize. Gima kendo bende jopiny owinjo ng'e ni wech mar ni inflation, lokruok mar nengo mar gik moko does not automatically mean ni nengo kata maisha nengo mar ngimani dhi lokore with that to that extent. Nikech ka koro nengo nyanya molokore gi kitungu gi cabbage to ng'anie samoro ok icham nyanya, ok icham cabbage, ok icham kitungu. In koro gini dhi affect directly na. Ng'eni mago to gin gik ma ji thoro tiyo godo pile ka pile. Gik ma ji thoro tiyo godo pile ka pile. So in measurement, in looking at this thing, nyaka ing'e gima is relevant to you. Eka di wach ni gino dhi affect directly. The second myth madwaro ni mondo deconstruct en ni jomoko wacho ni nengo piny wacho ni odhi maber to andaka winje as an individual. And also other factors. Nikech, for instance, kwa wacho ni employment rates odok piny, unemployment rate odok piny. To in as an individual, okimany tich, okimany opportunities go, ibeda beda others. How will this impact you? So, kwa ng'iyo gigi, nyak wang'e gite. Kota kwa wacho mag trade, because trade also affects our economy. Nitiere kaka Sania, the government had 2 bilateral trade agreements, one with EU and another one with the regional bodies. Tendani gino, they benefit the participants matiyoka. Koponi at an individual or at a household level, you are not doing anything. Gini okbi affect. Nikech inidido mna a level maintain. So gimoro ka gimoro they affect dongruokwa e uchumi wani kaluwore gi kaka watiyo to gi kaka wakaw opportunities mowuok kanyo eka kowuok marach kaka koro nengo gik moko eka dhi affect. Kamano. XCPA benatiero beni paro ni weche nikech wang'ega ni piny Kenya kae kinde ka kinde wantiere kod economic policies mopogore opogore. Wanyalo wacho ni kaluwore kod inflation mwantiere godo sani kata inflation rate mwantiere godo sani onyalo bedo kaluwore kod economic policies moketi gisebedo ka iketo gi yo makare koso kosebed kiketo gi yo makare. Erokamano Joyce. Anyalo wacho ni inflation modhi piny ni osebedo obedo kan be attributed to gine ma nyocha gi kawo policy mane gi kawo fiscal policy kod I mean kata monetary policy mane gi keto ma interest rates dire mane gi raise the interest rates
again mano koro no dugo timangono dugo control the money supply, yeah. Koro policies go affect again as kaka bano timbre to inflation they pay, yeah. Ma onyalo wacho ni kalore gi policy bagitimogo already gise control go inflation. Koro ne koro ogeng'io now how do we stimulate the economy mondo especially the SMEs gi mondo feel the impact mar the economy, yeah. Koro mane gimo be nwang'io kech kaka ikwongo wacho joma ni pay slip complain so much kech purchasing power margi odok piny kech iyudo ni there is a deduction momedre, the issue of taxes kata kok taxes kata na these other things kata NSSF and NHIF again taxes, yes, but they affect your pay slip in the sense ni in contribution migolo sani ka sije migolo gino to pesa ni the net disposable income ni cha dok piny koro chimo dok piny cha ngiso ni koro kibi okay purchasing power maritin ok bi nyiew manyo nyiew choro kanjo nyiew cha koro mane some of the impact ma no ng'eny jo pay slip ywak sana kech purchasing power mar the pain kech kalure gi the deduction the net carry home dok piny to man gima anyaka wacho en gima osebedo there for a long time since time immemorial, wang'io gima nyalo ni labor economics. In fact king'io chon the discipline mar economics kaka no develop chon jii ng'io sasa ne ng'io labor as the main factor of production, but of course anima ng'eyo ni we talk of the other factors of production. Masani we agreed, let's say the four major factors of production. Now we talk of the land capital, labor, and then entrepreneurship. Koro in economy, control what? Yeah, who is controlling what? Labor movements. The thing behind it, normally, you see the labor is the main contribution, is a major contribution to any production, and that's why you know because I didn't hear a lot of pressure mag workers union magido mnokoro timangono mnokoro labor salaries and whatever wages or be reviewed mondo or the man to compensate for this loss in purchasing power. Koro maga factors ma affect the general performance mar economy. Ntigi medo Dr. Adwa medo nitie factors ma be ose contribute atamalo mar medruok mar ngima kaka external factors, shocks ma are beyond the control of the government. Gin kaka magi? Kaka for example the geopolitical tensions in the Middle East, the Israel-Hamas war. Koro sani where I sit, I anticipate ni inflation dhi bedo dok piny sana nikech one of the key contributor mar inflation en oil price. To sani neno kaka Trump odonjo telo, tineno ka the tension mar Middle East de-escalate. Kaka in fact I think the latest news owacho ni odhi gero Gaza. Koro wafwenyo ni the global trade routes kaka mag kaka Red Sea man nobedo blocked. Koro wayudo ni oil dhi biro kendo bech oil dhi dok piny because oil or energy sector is very key maka contribute inflation mar Kenya. Koro I think there are factors that are beyond serikal ma can contribute. Ntigi medo there. Yeah, hii penjo moro ka on issue mar fiscal policy to gi inflation. Aparo ne it is only fair ni wawach gima serikal osetimo to try to control inflation ki look at the fiscal policy. One of the gik machiel kuom gima serikal osetimo en revenue mobilization. King'eyo the revenue mobilization and administration in Kenya ka serikal osetemo introduce some gitemo kelo technology to leverage on revenue mobilization, gitemo increase gimiluongo ni tax base. Koro mago te osetemo affect the fiscal policy, which in turn also affect inflation. The other thing magisetemo iluongo ni
expenditure rationalization medo ka koro ne gikawo pesa kigolo from gimiluongo ni low priority areas to gitero high sensitive areas mondo mi o impact on the general economy, tiende ni otem kel pesa kata otem change ngima mar dhano mantiere economy. Koro fiscal policies ma sirikal osetimo ni atemo wacho ni osebende contribute to stabilizing the inflation rate towards the rate mar below 5.2% is recommended for our economic growth. Atoka wadhi mbele nikech kwa nyalo wacho ni e dwe mokwongo ni ero koro kwang'iyo nengo mag gik moko noidho kata bedo ni wasewacho ni wacho kanyo makare ahinya ni ok onyal bedo kamae. Wanyalo neno ka olokore kaluwore kod wechego kata mag lokruok mar chal kor lwasi kata climate change e kinde mwadhi. To kwang'iyo generally higani mar 2025 CPA Siro kabiro FCPA Bernard Siro kabiro korka kori. Wanyalo wacho ni wanyalo project ni onyalo bedo yo machalo nade kata bedo ni weche mag lokruok mar kor lwasi to kwanyalo ng'eyo nikech adira kwa ng'iyo kinde machon to ji nong'eyo kata ni mae ndalo mar pitho, mae ndalo mar wagolo cham e puodho, to sani koro lokruok to nitiere. Kwa ng'iyo higani mar 2025 kata generally wanyalo wacho ni inflation onyalo medo idho koso onyalo dok piny kose kaka sirikal osebedo ka temo mar mondo mi odog piny onyalo dok adoka piny makoro japiny bende winjane ni adiera sirikal osetimo gimoro mar mondo mi pek mar ngima odogane piny matin. Okay, rokomano Joyce. Kwa ng'iyo the outlook ma igani of course gide ma government kao the policy magitemo kod the decision magikao affects the economy or the inflation to gima hope ni kaka bedo gi stability in the kind of policy ma kada your business nyalo ng'eyo ni in the medium term. In fact kingi policy the budget within a medium term muno be ni kanja wala tang'eyo ni within the next 2 to 3 years my operating environment modi tiyo. Could I want to hope ni gimanyocha the CS the cabinet FCP embody nyocho wacho jam negibo in the medium term of the medo taxes can they maintain that it can create a conducive environment mondo koro you make investment decisions ngeyo ni in the next 1 year or 2 years is an operating environment because shida manyocha ntiere toke kae en ni nyalo yudo ni finance bill kane biro to buogo ji sana. Finance bill biro dichiel gik mang'eny mokata dichiel changes. Koro ngin mano was not conducive to the business environment. Koro I hope ni ka gi maintain gima giwacho no ni ok gidhi make major changes in the taxes for instance. Koro bomiyo jo business ng'eyo ni within this time katimo ohala to maga the kind of taxes ma expected to pay. And these are the kind of the environment more the operate. Mano create the certainty, and also all those attract the FDI, the foreign direct investments. The nyaldo kelo mando e Kenya kai. Call that macroeconomic stability no. And important sana. To again independent on the policies my government will get in place. But kata kwa ngiyo things like kaka wacho interest rates the CBK nyalo bedo gia a stable interest rates is predictable majongeni we are operating within these are the kind of interest rate ma you operate here koro kata ngama business ongeni kata kwa the bank this is the kind of pesa moko kao the chulo at this kind of rate mondo avoid those kind of shocks ka ngini makobancho timreka of course as they say some are due to external factors but mango affect the economy so much ka wan called a lot of getting fluctuation maduong pogruok igani gima kama timre igama chielo gima kama otimre koro mago cause gine the economy mondo be very unstable but by and large kwa ngiyo ni kwa kao ni this time gidi bedo very well known whatever taxes are known maga the taxes must be in place maga the rates we expect to have again interest rates then
economy we open the bedo they perform much better compared to the previous period. Yeah, ipenjo ni wangia wachiwa ni economic outlook 2025. Yeah, in my view, apparently the economic outlook of 2025 is positive, depending the factors that drive economy in 2025. The major factor that drive economy, agriculture contributes to about 25% of our economy. To agriculture, the government temo stimulate production through fertilizer subsidy, certified seeds, through even the animal vaccination and efforts maga extension officers matemo mondo o boost production in terms of agriculture mago brochiwo a lot of value chain production, and the agroeconomy is likely to rise up. Mano brochiwo digolo nyaka employment opportunities to reduce unemployment. The other factor, and mwawacho issues to do with foreign exchange and interest rates, magobro boost gimilungo ne private investment indication. Some interest rate was a dog pin to most investors would want to borrow, and through that they can stimulate the economy and create employment opportunities. Of course, climate to stabilize, so we expect food surplus. Food surplus is good because kan dhano nigi chiemo maber to issues mag kech odok piny. Sama kech osedok piny, koro kata lokruok e nengo mar piny, nengo mar gik moko mwaluongo ni inflation will be contained. Mano is also a good indicator. Again, the economy is becoming resilient through to external shocks. Machalo kaka wars mantiere Ukraine mosekawo a lot of time. Again, one gi shocks mono bedo gi wars mono wuok the oil producing countries. So with the time now, the economy is becoming more resilient. That's a good indicator. The economy is likely to stabilize and become stable. So my view, ad paro ne jopiny obeda gi geno, piny dhi bedo maber, watiuru atiya matek, kata ibedo ni puodho, kata in ja pith, kata ja lupo kaka wan wa jombita, apeni jothuro atiya matek, piny dhi bedo maber. Lokruok mar nengo ma waneno sani ni magi te dhi lokore nikech an ga geno ni economy is picking up well. Dr. Wandera, to be nitiere gigo ma wanyalo wacho ni nitiere kata indicators moko maseche moko jonyiepo kaachiel kod wego helni nyalo ng'iyo kata manyalo nyiso gie ni kinde mabiro mbele seche moko nengo bro bedo ka idho malo kata bro bedo ka dok piny mar mondo mi gini kik mag gi kod buok moro e kinde makoro seche moko kata kidhi nyiepo kuma tuyudo ka bech gimoro idho matamra kod kaka seche moko ni nyiewe kata higa mokalo kata kani nyiewe jumbe moko mokalo chien. Mano nitie. Achiel kuom gi en kwang'iyo our exchange rate. Sani kwangi exchange rate for Kenya against major trading partner, it has been stable over time. I think it is at 130, right? 129. Today it is at 129. Our exchange rate was stabilized for a long period of time. So that is a good indication the prices mag commodities ma jopiny ng'iewo will not fluctuate in the short run. But more importantly, the credibility mag fiscal and monetary policies ma the Kenyan government timo emoningo bedi. Nikech ka government keeps on changing these policies, then it brings uncertainty. For example, kwang'iyo kaka a CBK rate, the government has been consistent in terms of duoko our CBK rate paying. Koro those are good indication. Government means what they say, and the information is credible. In economics, wawacho ni kik wabed gi time inconsistency problem where serikal wacho kama to kinyo duoko kama. Koro one of the key indicators ni prices mag gigi ok bi fluctuate ahinya en kwang'iyo our exchange rate
how it performs, because it plays a very critical role. Gik mwa kao koya oko, mwa ng'ieo ma bedo kaka inputs mwa tiyo godo, to gik mwa export kaka bech gidhi bedo. Secondly, wanyalo ng'iyo kaka weather chalo in terms of prediction, because agriculture, gik mang'iew from the agricultural produce also play critical role bei mag gik mang'iew. Adweno ka yeyo marariyo twak maro kinyi makawuono Nyakwara Mogi Ajong waka yeyo madundo kaduogo tabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalo no kinyi makawuono kikidhi mabor. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyargi koro nobimo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, Sari Okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Machigni Nyakwara Mogi Ajong chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na maja Rastafara. Alafu tich adek Nyakwara Mogi Ajong akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwara Mogi Ajong Friday supuzo wake. Sapar gina kapaga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo Nyakwara Mogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa okinyi makawuono. Ote makamago abobedo kasomo gi achiel kachiel mondo winja ne pach joneno magwa kuonde mopogore opogore magintiere. Marcelus Osodo wacho ni Kenya ka gimonego tim kuom nengo mag gik moko enia
gima President Moi notimo cha ni ka sirikal oduoko nengo mag gik moko piny, to iketo police mag special unit e counties kod sub counties nyaka wards kod village magwa, mano nyalo duoko nengo mag gik moko chien matin. Mano pach osodo. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni uchumi medo idho nikech we are being heavily taxed. Salary kata mapato mar an individual tuk piny aya. Wacho ni heavy taxation affect nyaka local commodities kaka farm produce, sama bech fuel oseidho kaito banks rate bende ok keti. Wacho kanyo ni to rent be kaito bank rates bende ok keti on checkup. Odhi mbele kowacho ni to rent bende owene individual ogo bing kaka wiye omiye. Magi gik makelo information malo to ngima medo bedo mapek ne wananchi. Past regime bende ne odonje borrowing spree, negi chalo joma dwa gero Rome kod one day. Uhuru ne ochako more than 100 mega projects kod pes ahola. Odhi mbele kagwacho ni magi e gik ma oridonwa ngima, oridonwa nengo ngima. Mano engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada Isa. Dono wamak otego gi kanyo. Aya, kata kamano ote mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni ngima sani oidho zaidi. Bei mag nyiepo kawuono kiny ok inyiepgo kendo nyaka idhi e duka gi an extra money. Penjo en ni ang'o makelo pek mar ngima? To kar chiemo ka giwacho e ang'o? Iyudo ni ji harvest bando kaka sani to bech mogo podi oidho kaluwore gi ngima moidho. Ere gima japiny ma kawaida nyalo timo mondo kik uchumi lemea e mogika? 14th of every month nengo lokore, seche moko ilando ni bech modhi kata bech mo odok piny. To kidhi e duka to bei podi ni malo. To ka bei oidho to jo ohala medo bei immediately. Kanyo ere kaka sirikal nyalo konyo nikech mano en mibadhi. Penjna CPA ni ere kaka jo ohala nyalo timo e kinde ma ngima oidho ni mondo kik ohala podh. Aluo twak ka an Umoja Enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo nu okinyi makawuono. Kata kamano kapok amiu thuolo mar mondo mi uduoka ne moko kuom penjo kata ote ma joneno magwa chwalo. Nadwa no adhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu. Oyawre Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu, ichiew nade okinyi makawuono, tinyalo nyisowa ni itudori kodwa gi sani ka intiere kanye, to jopiny e kaunti ma Kisumu wacho nang'o kotudore kod pek mar ngima kata nengo mar ngima makoro omedo idho. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod thoro wach ma wan godo e studio kawuono e Mbakoromo. Akelo ni achiel kachiel pa jopiny ma Kisumu ni gin to gineno nade ang'o ma ginyalo wacho kotenore kod nengo mar ngima e kinde ni mabende wan e dwe mar ariyo bang' yawo higa manyien mar 2025. Achiel kachiel abro teri jopiny mondo gilenwa ni to gin to ginyalo wacho ang'o e wi thoro wachwa mar nengo ngima, oridore koso mbekore koso en gino ma ji nyalo riyo godo kinyi godhiambo, kata nitie yore ma gitiyo godo mondo gine kaka ginyalo yudo gima gidolo, kumbo, tero nyithinde skul kod dago ngimagi mapile ka pile. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni pachi chalo nade kotenore kod wach mar pek mar nengo ngima kata nengo ngima mangima. Erokamano, iluonga ni John Omondi Okelo. Anyalo wacho ni pek mar ngima nitie. Kaka an king'iyo bei ma ichulo go udi, iyudo ka ot mane ichulo higni 2 siling 4,000 sani koro ichule mana siling 7,000. King'iyo weche mag dak, gik minyiewo, iyudo ka gik ma dhano tiyo go odiochieng' kodiochieng' kaka chiemo, rech samoro higni moko 3 ne nyalo nyiewo rech ma siling 300 to uchamo kata ji 5 kata ji 6, to sani rech ma siling 800 ichamo ng'ato achiel. Omiyo gisani ok anyal wacho ni ngima yot ne ng'ata matimo ohala kata ng'at matiyo, nikech king'iyo kata joma tiyo iyudo ka payslip
sirikal nyo odwa donjo mogoyo kabisa, omiyo dhano dong' mana gi pesa matin kabisa ma ng'ato nyalo chamo, koro kata joma tiyogo tijgi no ok nen ahinya. Kamano. Machiegni inyalo wacho ang'o? Ing'e ni wan joma mine, wan jok ma wang'eyo ga ni ji chiemo, chayo madhi gokinyi, lanjo cham sa 7 otieno be. To kaka nyithindo rwakore, weche mag somo bende seche moko yudo ni wadonjo wakonyo joma wen. Inyalo wacho ang'o kod nengo ngima? Agoero kamano. Ne ginyinga iluonga ni Atieno Odhiambo. E kit ngimana an dang' awach ni ngima to koro ok en ngima to koro te kaka kaluwore gi kaka koro wan joma wacho ni wan nil by mouth, waonge jok makonyowa, ionge ng'etni that is. To kaluwore kata gi jok maloko ohala, jok matiyo, kaka nyawadwa moro ya wacho, onge gima nyalore sani. Statutory deductions of the mbele kendo kata sani pod wan wawinjo mana kidhi e bank tiduogo gi nil by mouth, onge gimidongo. Ng'ama pidho nyathi sani onge. Pith kata mano pidhgo nyithindo e ndalo mane wadonge sani onge. Nyathi sani odak gi hao mar omena. Hao to omena sani blue band mathis kama siling 70. Ok inyal kete kata michame gi nyithindo. Onge nyithindo to kwa meudi kata sani obed ng'ama tiyo, obed ng'ama loko ohala, nyithindo nie dhoudi duogo kinyi gotieno. Koro sirikal kata kok sirikal kata jopiny wanyalo timo nang'o mondo mi wakonyre wan kaka wawegi? Onge, wan nono. Gimede wiye bende onge, en ng'ade ang'ada gimede wiye to onge. Erokamano ahinya machiegni. Inyalo wacho ang'o ewi nengo mar ngima? An kaka Jared Juma kawacho nengo mar ngima to ok oyot kata matin gi jakenya. Nikech kaka sani anakwayo sirikal ni kata ka ntiere pesa moko ming'ado mang'eny kuom jotich, to mokwongo ging'iye slip mar ng'ato ni to makoro idwa ng'ade ni ing'ado ng'ani oneno ber tijegi kanye. Nikech mokwongo an kaka town ka apango atiye town ka ing'ada house levy, ot ming'ada ni akia ni anto oda ni kanye ming'ada e salary mapile ka slip wuok tiyudo ko ng'ada oda. An nakwayo sirikal ni kapok ging'ado pesa na to gisiem na oda magigero na maging'ade pesa na ni mondi koro ging'ada e gima ng'eyo, to ka gidwa ng'ada e gima kia pile slip nong'ade pesa takia ni pesa na ni orie kanye to kamorgo. An nakwayo sirikal ni kuong gigedwa koka gichak ng'ado house levy, to kidwa ng'adi gimekia to gichalo joma mawa. Koro mano kende kwayona. Erokamano ka watieko, in pachi chalo nade ewi nengo mar ngima e pacho kae ndi gi sani? Wawa makni gi kamera. Erokamano ahinya. An nyinga en Philip Ochieng', an resident ma Kisumu city kae. Nengo mar ngima tek ahinya, to en ni ngima osebedo ka tek kamano nikech population bende medore, to kata kamano sirikal bende contribute nengo mar ngima mamedre. Kaka contribute nengo mar ngima mamedre, achiel kuom contribution mar sirikal nengo ngima mamedre en corruption. Sirikal ok tem din, ok otia manani kabisa kuonde ma pesa lal godo ne jo Kenya, mamiyo ji nyalo yudo kata mana tije moko matindo tindo miwacho kata biashara matindo tindo ma ji nyalo yudo koro piny, nikech pesa wuok government mondo be distributed the whole county, to corruption ok mon pesa be distributed kaka dwarore mondo mi joma ni piny kae mondo pesa mondo ti godo. An mane kaka neno ni ngima medo, nikech ngima to biro medore mana kaka higni medo dhi mbele, nikech namba mar ji medo, to sirikal ong'iye kaka nyalo dino corruption to gi pesa mimeda meda maonge public participation mondo ji oyiere ni pesa ni komedi to odhi timo ma to gimotimo ne bedo realize ne jopiny to neno kendo kelo lokruok e ngima mar jopiny mantie. Erokamano. Mana kamano Joyce, kionge penjo moro amora iwinjo ka jopiny ma Kisumu yuago ni kaka piny medoru ngima medo idho, to ahinya ne jogo matiyo giyuago ni payslip margi kata osach gi sani ndusa oyaye ahinya, to giyuago wach mar house levy kata osuru madhi ne ute ma igero ma nengo gi oyueyo, ka giwacho ni gichule to gikia ni to ute ma ing'ado gi gin to gibiro dak e karang'o, ma gigombo ni sirikal orangane matut kapok gikawo okang' ma kamago, to okaw pach jopiny mondo ong'e ni to gigo ma ing'ado negi pesa gi bende biro duogo konyo japiny kaendi, koso pesa go gilal e yor mibadhi, to ka ok odin gi badhi bende giwacho ni mano biro medo ngima mondo mi omed mana idho malo. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach koting'o kod mbako romo e nengo ngima ma idho. Joyce an kuomi.
Kamana inya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu owinjo kanyo makare ahinya paro mar jopiny e kaunti ma Kisumu gi ywak matamra gi nono kalure ni giwacho ni ngima to podi pek nengi onge ng'ama osewinjo ber moramora kata bedo ni pek mar ngima kata inflation rate e pacho kae to bet odok pinya kipimo kod higni mamoko mosekalo chien. Med luwo weche mamoko ang'e ni bobedo ka ikelonwa weche mamoko ma iluonwa e kaunti ma Kisumu kono e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Adonwa dhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wasomo moko kuom ote ma joneno magwa nochwalonwa. To Ruth Nyathi Ochieng' bende nowacho kanyo na penja ni penjo ni ere kaka ja ohala nyalo timo e kinde ma ngima oidho mondo ohala mare kik dog piny. Penjo ma kamano dwa ne achwal ni Odira. Okay, erokamano. Kapok aduoko penjo mar Ruth mana winjo bende maber, penjo ma winjo kaber kabisa, we achak react gi penjo mano penjo mokwongo ni to sirikal owinjo kel police units mawuotho e dukni ka penjo ni to be mno waketo cha belowe. Gima jopiny owinjo ng'e en ni wan gi miluongo ni free economy. The free economy factors mag economy kende ma influence prices. Factors mag economy gin factors machalo kaka demand and supply. Tende ni availability mar goods to gi ability mar the consumer to buy. Koro mago emwa owinjo bed ni influence the economy. However, the consumer, ng'at ma jang'iepo, nigi gimiluongo ni consumer sovereignty. Consumer sovereignty tiende ni in gi ratiro mar go bei kiwuotho e duka ka duka, e chiro ka chiro, kimanyo gimoro more gi bei gi pesa ni kata gi bei midwaro no to gi quality midwaro no, mano e ming'iew. Ma ng'ato ok ochuni gi thuon ni ng'iew gini kata ng'iew ka kata ng'iew kiwango maromo kama. Bang' duoko mano koro we abier penjo mar Ruth ni to jo ohala to de timang'o e situation makoro piny chale kama. Penjo no wanyalo duoke kama. Achiel kuom gima ja ohala owinjo bed ni timo en ni awacho ni gimiluongo ni nitiere gimiluongo ni expenditure rationalization. Ka nitiere gima owinjo gima ni itimo business ni ka in ng'ama run business ma is not critical to is situation makoro pesa tin kata economy ok obedo ma favorable ahinya inyalo ng'adogi. Mar ariyo inyalo manyo gimiluongo ni external funding. Ka inyalo yudo boost kuom loans kata inyalo kawo pesa mar bengi mondo imedgo stock bende inyalo kawo. Gima chielo kendo minyalo timo en ni manyane other markets markets mondo med chiro mondo iyud kaka inyalo uso mang'eny mondo mi ikonyrigo. Gik moko kendo minyalo timo, wanyalo timo gik miluongo ni reduction kata redundancy. Kuom tije moko mineno ka ok timre maber kata ma ok dhi maber inyalo golo oko mondo mi restructure. Koro mondo mi business obed ni very effective kendo respond to the economic realities kata business realities mantiere ma in-go. Mago gik ma ja ohala nyalo timo e sani. Achak mana kodi wach ni mogik watieko nikech wadong' mana gi thuolo matin kende to watieko kinyi ma kawuono Odira. Erokamano. Gima nyalo nyiso jopiny en ni nengo mwaneno manogolni mano mana lokruok mar nengo mar chiemo. Economy to grow get several other things. Mana achiel na kuomgi nitiere gik mo expect ma dhi timore, opportunities dhi wuok kata mag tije. Gima jopiny owinjo tim en ni equip yourself well. Ka itimo business bede kiwango maber mar timo business no, kata kisomo kata kimanyo tich kata ka in gi tiji to inyalo bedo mana ni ikori maber ma ka opportunity owuok ti capitalize on. To gima ng'eyo ni economy wa dhi grow maber, wabedo abeda gi kwe to wamed mana tiyo matek. Piny dhi bedo maber. Mane kaka neno. FCP Benatier ang'e ni imbendi neno moko kuom ote ma joneno magwa ne ochwalonwa kinyalo chwalo paro moro ne joneno mago kalure kod penjo mopogore opogore ma ne gintiere godo nikech yudo ni moko kuom gi bende ne ywak ni seche moko ilando ka kata ni bech modhi odok piny koro gi expect ni ka bei mar modhi odok piny to nego gik moko bende onego odok piny to jopiny moko ywak ni mano ok osebedo ka timore kaachiel kod wach ni mogik. Erokamano Joyce. Kanya medo kuom wach ma ginede mar nengo mag gik moko no ok ne ka economy maro en free market economy. So demand and supply ema determine most of the prices apart from a few things kaka mag oil maybe mar fuel ema bedo ga nini wan gi EPRA ma chiwo ga nengo after looking at new factors moko mang'eny. Koro gimogi gik ma natemo wacho
joma timo ohala matindo tindo kaka nende Ruth openjo cha kech gin magibet affected sana to part of this sirkal bende has been the cause of part of this problem mag SMEs. Nitie gi pesa mang'eny ma pend miluongo ni pending bills magin ma johala matindo tindo manotimo ohala gi sirkal iyudo ka ng'eny gi pok ochulgi or ok chulgi in time. Koro mano bende affect small business gi kech ka bende government nyalo chulogi in time to they make circulation of pesa bedo easily available to the traders magi nyaneno ni koro ohala magitimo no gineno ber mar ohala no. I hope ni nitie committee ma already is working on this, especially the pending bills committee. To my is a major issue. King fiscal policy direction ma government sani wa kao gitimo gimelo ni fiscal consolidation mangiso ni gido temo match revenue gi expenditure to kage match ma to niso ni gido temo reduce government expenditure mondo match gi collection magitimo cha to again government is always one of the biggest spenders in the economy. Koro one way maginyalo mitigate go SMEs gi chul gi pesa mogo mag pending bills ka kochul that money mag pending bills ka koro johala ge boyudo thuolo mar endelea gi business mag gi. Of course johala bende koro chuno gi mondo now gi miluongo ni innovative techniques mag timo ohala. For instance gik maginyalo timo e mbui internet to cut cost mag maybe traveling kani waro gimoko travel ya Kisumu biro Nairobi ocho nyaka timo kamano go inyalo rango other means ma mi communicate go gi your suppliers. Mano can also reduce some of the cost magin ka. Koro magi gik manyalo ng'iyo anya wacho in short mondo jopiny owinj the impact mar good performance in the macroeconomics. Joma piny gi micro and small businesses gi nyaka bet supported. Part of the support ochul gi pesa gi the pending bills, environment obed stable maginyalo boro pesa kagitimo ohandgi to giyudo pesa gi makare. Erokamano ahinya Dr. Dickson Wandenda wachni mogik to bende jopiny oywa kanyo ni bech udi winjo kata ka ng'ato Kisumu kochacho ni kata ot king'iyo ot mani chulo rent makamae kata higni moko mokalo sani kidhi kanyo to omedore to bende moko kuom ote mane waneno kata mane wayudo ka bende jomoko ne ywak ni udi bende owenewa weg udigo mar mondo mi ogo bei kaka gin be gidware kaka mano bende seche moko kelo pek mangima kaachiel kod wachni mogik. Kipacha mano pek mar ngima koluwore gi bei mag udi prob dhi mana mbele nikech wan a free economy ma gima determine the prices mag udi and demand and supply. Koro kaka ja Kisumu cha ywak ni bei mar ot no ochula 2,000 sani na wacho ni 6,000 omedre pod odhi bro medre nikech joma dwaro udi ng'eny to udi be tin. Koro en investors wanyalo encourage investors ema nyalo gero udi mondo supply o meet demand. Wach mar johala nikech sani weche bedo mapek oningo gibed innovative, oningo gi embrace technology kaka social media kaka unjo media ung'e maber ni your main competitors sani en social media. Onye gik ginya advertise, nitie gik moko maginya order online, nitie kata business moko ma you don't need to have a premise michulo rent. Inyalo time from your house kasto timo mana delivery. Koro johala onego bed innovative mondo to go around gima madhi mbele mag gik moko ni. Parting gima nyalo wacho mogik en ni mbele okrach en mani oganda utima tek mbele bro bedo mana maber. Wach mar KNBS ni kik buog jopiny. Erokamano ahinya Dr. Dickson Wandenda, CPA Eric Odera kaachiel kod in FCPA Bernard Siero kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twaka market kod manyakwara Mugia Jwang'. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar wecheno mar mbaka romo. To mana kaka iwinjo kaka osewachi ni report mayando gol kik buog jopiny. Ngima biro mbekore e kinde mabiro mbele. Kata kamano warid mana okanda wamed tiyo matek mar mondo mi wamed
yudo yuto magwa mapile ka pile. Erokamano ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono to na onge kenda e lojo wetena mano Cleophas Oluoch kaachiel koda Sharon Ong'ao mano neno ni chenro ni obiro ne yo makare wagonu erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.